Ne choko osuru, KRA okete mbero maliet ewi chuogo chik maling'ling madhi miyo jopiny yango ohala maggi maling'ling. KRA odok ne okang' margi mar juogo osuru mar atamalo 16 mwandu duto ma jopiny tiyogo, ka giwacho ni osuru makamago tin ka ipimo kod pinje mamoko mag Afrika ma Ugwe. Chris Owino leronwa mathoth. Enyim komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda, duol mar KRA ochwero loya ewi okang' margi mar chuogo chik madhi chuno jopiny mondo yang' nonro mag ohala maggi mabathe. We did see quite a bit of B2B fraud, especially in what we call the missing trader scheme. And so we have instituted measures, and the special table is one of the mechanisms that allows us to address pins that are being used for purposes of missing trader. Jokanyo ma komiti no kotelne kod jaod bura mamolo Kimani Kuria kod riwruoge mag jotich sayo chik no kuom kalo kiewo. But for us to be able to acquire the data that is necessary for purposes of tax adjudication or tax assessment, so it's data that will be incoming and not for us to be sharing data. Duol mar KRA bende okete orindi maliet ewi okang' margi mar juogo mwandu ma jopiny tiyogo osuru mar atamalo 16. Jokanyo ma komiti no wacho ni okang' makamano osemiyo joket mwandu dar pacho kae, gino ma KRA okwedo. Duol mar KRA wacho ni pinje mag Afrika ma Ugwe ka Uganda kod Tanzania juogo jopiny mwandu magi atamalo 18. Special table, again, is a matter that has come out as of a great concern. You may have to do more in terms of taxpayer education on what they expected to do. You may also want to facilitate, to publish clear guidelines on what, on the documentation that is asked. Chris Owino, Ramogi TV. Dwaro mar piny owacho mar mono oganda mapacho kae modak e pinje maoko kata diaspora mar koso ndikore mar kawo ombulu gi opande maggi podi medo yudo seyo. Okang' makama biro tok